ma jang'wono. Haleluya. Itimona Ting'e badi malo kama iwach ni Nyasaye in ema itimona ng'wono. In ema ithonwa e bao mondo wayud ngima. Mitimo emokelo warruok. De ok in Jehova dok wayudo warruok dok wayudore ka kawuono. Ng'wono mitimo emomiyo Kuom ng'wono wayudore ka kwakowo nyaminwa. Kuom warruok manothone e bao wayudore ka kawuono. Ng'wono mitimo emokelo warruok. Ting'a ting'a badi malo iwach ne Nyasaye wach moro. Kuom tho mar Feni Ng'wono mitimo mosekawo e dierwa, wach ne Nyasaye erokamano, igone Nyasaye erokamano kuom ng'wono. In ma Nyasaye pod otimoni ng'wono pod iwuotho, gone agoya Nyasaye erokamano. Ng'wono mitimo emokelo Wacho Nyasaye ni Nyasaye erokamano, an pod itimona ng'wono awuotho. Abiro paki kapod imiya kinde, Mitimo emomiyo wageno. aonge moro, abiro paki Nyasaye mang'ongo. In ok iwinjori, ok iwinjori kata ka in e diere ka gotieno ok iwinjori. To Nyasaye osetimo ng'wono mondo mi ibi ka. Ikawo kum nikech an. Haleluya. Ne ok awinjora kata matin. Haleluya. Remo michwero ibao malo omiyo ayudo ngima. Erokamano, erokamano. Haleluya. Amen, amen. DJ tengeneza vizuri. Enda upe wimbo mzuri ile ulikuwa unataka. Weka hiyo ya Omorenya John tuendelee. Wapi makofi ya Omorenya John? Naomba nikikuita tafadhali tayarisha ile wimbo iwe tayari. Ukifika tu pale unadunga alafu tunaendelea. Si ni sawa? Haleluya. Wapi makofi? Iwinjori, iwinjori, iwinjori. Bwana Twende asifiwe. kazi. Haleluya.